Jotelo mag din mawuok e counties mopogore opogore okwayo jood bura mondo mi orang dwaro mar jopiny kapok gichiwo kogno ewi paro mar chik omenda mar 2024. E kinde ma magi timore bende kuom jood bura mag duond bura mar Kamoriwo Samuel Arama mar Nakuru Town West kod Lilian Gogo mar Rangwe oyango ni gibiro kwedo paro mar chik mar omenda no. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. Gima tinde seche 48 to jood bura chako twak ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Moko kuom jotelo mag dinde kod josiasa dwaro mondo mi od bura oyang dwaro mar jopiny motelo ne dwaro gi giwegi e kinde ma gigo ombulu ne paro mar chik mar omenda. Kopogore gi jotelo mag din Islam ma ogolo paro odiochieng' ma kawuono e kinde lamo mane obagi e counties ma opogore opogore, jodolo mag Kopere bende koni owinjo ket pach jopiny motelo. Obede ni japiny mani piny ni bomiye pache kata owinje pache omiyo chik moro amora kapok okadhi to adwaro ni kaka katiba marwa kata pend chik mane wakadho ni jopiny nyaka penji. Tunakubali ya kwamba ili inji ikaweze kujengwa kwa kweli lazima tulipe ushuru tujitegemee, lakini kuwe na kiasi. Na tungependa kusema kama kuna inji ambayo inatakikana tax relief ni inji yetu ya Kenya wakati huu. Kwa hivyo ombi letu kama kanisa, tafadhali regulate. We need to reflect back. Our government, our leaders at all levels must listen to what the Kenyans have said. It cannot be the bulldoze ideas on us. Bulldozing because they think it is the right thing is not the way to go. E kinde ma jodolo golo paro, jopiny bende koni ting' koro giwene jood bura mane giyiero mondo kik sir paro no magikoni dhi medo dio jopiny. MP na en Joshua Oron to andair ni kiko kal bill no ne wachangowa iyudo ni bill ni wan jopiny wane mama medo inyore. Daher mondo ogwe oko mabor molal kode tok chiel nikech gima dhi affect ngima japiny kae ok wawinj kamoro kata dichiel. Poko kadhe adier gi sechegi te kochalo kama odhi owit gino endo oko mane tich mane wayiere ne mondo odhi otim ok ni gidhi kuchocho be idwoko gi kama to gidhi kadho gima hinyowa. Moko kuom jood bura mane twak e nyasi ma oyuorie kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kaunti ma Nakuru Kamoriwo Samuel Arama mar Nakuru Town West onyiso chung' ni gidhi kwedo paro no. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii pili ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance period ya 2024, Your Excellency mimi nataka kukuambia nikipiga no ojue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Kaoloso ikar chung' od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri bende jatend kweth manoki e od bura Kimani Ichung'wa olero ni jood bura biro kolo lipot mar komiti mar budget kapok giketo paro mar chik no e ombulu. Kimani bende olero ni od bura osewinjo ywak jopiny kendo biro mana timo gino makonyo gero Kenya. Kaluwore kod ng'ur ma osebedo wi moko kuom ma oketi wi paro mar chik mar omenda, wenge jo Kenya koro ng'iyo jood bura mar neno ka gibiro puodho paro no kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV.